nitie gimomiyo gidwa noidhi. Ing'eni gwenge wakocha joma madho changa kodonjo ka changa kapod wiye ler to wuoyo kendo moso joma yudo kanyo maber, to kosemer makoro changa riembe to neno mana ka gik moko te onge, nyaka ndara onge, yo mobirogo onge. In kineno yawuoyi matindo ineno ka gineno onge gima gineno, en onge gimone makata lam migero anywhere okone, kata bedo ni security nitie wao mabeit oae town kacha mochopo ka police nitie michulo gi pes sirkal okone anything matimore. Kata sani ang'eno onge mtoka ang' odog ot to nitiere gimomiyo ang' nodog ot nikech mtoka no nigi ndara ma ang' noringi mago okone. To dong mano tij sirkal ok en gimonego bed ni pango gine. Apenji sirkal owinjo tim ang'o? Magi tije nikech ka sama sirkal oketo police mano tij sirkal. Mano gineno koso gine. An apenjo mani be gineno tij sirkal nikech owacho ni en onge gimoro amora moneno, including the fact ni stima nitiere maliel e Kenya mobedo connected watiyo ka okone. The thing maro wacho ni Jothurwa nyaka yie gimoro achiel ni ka wadwa pingo sirkal wadhi adhiya mbele gi pingo, nikech sani kore ni wacho wach mukati ero wacho ni wadhi discuss finance bill. Emero koro wasedonje sani no. Ka ng'ato wacho ni thieth onge to siptal ni nono pile, doctors nyalo ng'anyo, sirikand Ruto ni ema doctors okuongo ng'anyo, sirikand ni ema doctors okuongo ng'anyo. Ng'anyo mar doctors, ng'anyo mar jopuonj, ng'anyo mar jotije mora more sekta mora mama sirikal ochakore gi Ruto ka. Owacho ni Uhuru Kenyatta noweyo ka bech mogo ni piny. Uhuru Kenyatta noweyo bech mafuta ka ni piny. Noweyo kotimo ng'o? Obija nyisga Uhuru jogi adieri. Sebedo kilendo ka for so long.